ajue vile ameenda. Ajikakamue tu huko. Hapa ameniacha nimekalia kiti. Mimi ndio Secretary General. Moko kuom jotelo ma duond buch UDA oseyo jatend riwruok mar siasa mar Linda Mwananchi Edwin Sifuna kuom weche manchen wacho e gedo mag ute ma nengogi oyweyo. Ka giloso e nyasi mar goyo erokamano e od lamo ma St. Elizabeth Chepkonyuk, jotelogo olero ni gedo mag ute ma nengogi oyweyo en chenro ma piny owacho ma bende osemedo yawo thuolo mag tije e pacho ka. Bende ginyiso Sifuna mondo were kod chenro mag sirikal moloyo to onego wuog oko motegno mar uso sera mare ne jopiny. You cannot tell us to stop building houses, affordable houses, because of kuku. So this country is in a positive trajectory. Asemi sera yake ni kusema mimi ni Sifuna. Mimi ni Sifuna. Ukimwambia uko na mpango gani kwa mambo ya health, anasema mimi ni Sifuna. Ukamwambia utafanya kwa mambo ya barabara, mimi ni Sifuna. Kama hiyo ni akili yako yote bwana Sifuna, yenye uko nayo yote, I don't know how you will compete with a president of the level of William Ruto. Mwenye amebadilisha taifa hii. Sisi kama wa Kenya over 40 communities tutapigia William Samoei Ruto 2-term by over 10 million votes. Sehemu hii ya Rift Valley tuko na over 27% of the votes. I'm saying 2-term is a reality kwa sababu ya barabara, sababu ya ujenzi wa nyumba, kwa sababu ya nafasi ya kazi ya watoto wetu. Ten jodong luo e kaunti ma Mombasa osiro okang' mar piny owacho mar keto chenro mar gero hemb komo yiedhi